Kawuono pok aneni chakre okinyi. Ah, ah, tugo gi mtok nyathina matin. Ah. An be duka chiewo aluoko wang'a. Tilal. Dong' an oda ka, dok ibi duong' idonji yawa. Ah, gini nitie nitie. Ah, ah. Ok anyal biro. Ose dhi go job. Oh. Kendo onya bet matin. Eh? Onya bet matin. Nito wach ma. Ah, in koda gi wach moro. In kine iluong ng'ato mibed go kama. Kayas ga kodi. En mani koro winjo winjo ki in jiranda lakini. Oh, Alusa ada penji gimoro. Mama ma jirandwa ni, mama ni be ber adier? Mane? Modak tung kacha. Modak tung kacha cha. Ah. Bineno kata kaka wang'e ngotre ngotre. Ni kata habari mar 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 ma- mag okinyi ni onge. Ok samoro mine ma nokopuonji. Ang' ni blame ng'ato min nokopuonjo. Eh, an mama no joga magombo kata Kwanza dala achich lande. achich nyaka kode. Ineno ka tie chiemo e ot. Achich kata kode ni samoro nya goyi picha. Oh, kare an mabet ga kaka chiemo cha. awe Walo chiemo. wala wala. Ha? Wala wala wala. Abro winjo mani ndwelori piny. Aluso ma ipuonja. Ok achak achiem e dhoot. Ok achak achiem. Ng'ich bong'icho ma odwa higa mar odwa no kwayi Gi, sata. gi madharau be. Gi gima matek ni ng'ato dwa kwayi nyaka chiemo. Higa wuon okwayi kiny okwayi rucha. Kata ka in e jachiwo dong' chunyi di jony. Chunyi ne jogi, lakini ato chunya ler. An Ah. gino kwanya ga kibrit. Mimi, To koro datime nade? higa abich no kodhi onyiew. Kibrit ing'e kinyiewo ko, kinyiewo kaka en prang'wen opogo ariyo ariyo. Mano koro chako donjo nyaka ot kwali. Ah, ah, an adhi kwere wada, an adak kenda maonge ng'ama onge ng'ama miya, an ema ng'i kaka idhi. Kar dak kendo ne pok wachope yawa. Ah, ah, to koro anyisi an adak kenda na anyiewo giga kenda. Onge ng'a gik macho bed moko, bed yawo mano joga. Gima anya nyise ma, In jugi maber ber. gima anya timo ne en Mama seche ma chuora ni ot ka. Ok adwa kata nong'iga yo kocha. Nikech wang'e be pisore. Eh? Uh -uh. Kadwa. Mm -mm. Katigo. Koro watim nang'o? Ato dong' Ang'eni ang'eni kawuono ing'eni ka landlord biro. Eh. No? Eh? Ati ing'eni aonge kata ng'ech. Aonge kata siling. Eh. Kawuono giko dwe. Kawuono giko dwe kendo tarik abich. Ing'eni owewa gi ndalo adi? Eh. Eh. Lakini wada timo nang'o? Wawuonde nang'o? Wawuond landlord ni nang'o? Landlord. Owuonde ni pesa no nowang' nowang' no e bwo gini. Mane mabiro ga limi cha. Ah, mari. Ah ah wek wek manyo na dichuo gawi marach. Mm, mm. Ah, mano ah, mano deal mwadwa go dakika achiel tidhi neno kodonjo. Ang'e atimi aluso ni ni tiji tinde tek atek. In tiji tega ma an kata heri to Ah, adhi in be samoro be ibuoga. Ah, ah. Dang' apukra wuonda ni wuon paro onyo yudo accident. To ok Yeah, oyudo. yeah, odhi wadhi Odhi wacho- yudo. Dong' iwinjo gima Ah, awacho? Odhi yudo. Odhi kamano, wena. Wena. Eh, Kasto Dong' kosebiro to wawuonde to wawuondre kanyo nwaywak mogone. Idhi neno kodhi, deal dhi donjo. in fact Mm. koro kore wakete nyaka no. Wakete notho kanyo. Kendo en nyaka kanyo. Eh? Kuchel. Wasetede mchele. Eh. Paro nodonjo. Hmm? Paro nodonjo. To bani gi pi wang' ma ywak. Dhi tema to ikaw kata olaw. Eh? Ikaw kata olaw timieno. Dhi donjo, ok awuondi. Landlord ni walo ka kod wang'ni. Ikod wayie. Warite. Warite. An ing'e ni aonge kata siling. Kata- Akia kata kaka dwa timo. Ato kendo nowena, nowena lakini nowena nus, nus no. Ata adhi chulo go cham. Oh, chambwa cha. Eh. Mar timo banking cha. Eh. Pesa kilewo, do ineno ka nyagoro ng'iyo ga wang'i kilewo gi pesa. An nyocha atieko gi Eh. yueyo. Ma to ng'ama tinde osiko gwaro na gwara kod An lande. tinde atieko na. Bung'e ka nagedo gi pesa mang'eny. Lande na ka iuso nyaka mandas. Aduso we ywak, obro dhi. Kare onego amed We ywak, nengo. we ywak. Mano e kaka gik timore. We ywak. We- Mandas Aduso giuso, we michele we giuso, ywak. gi nyanya te. Sola bo ng'are dhoot. Aduso we ywak. Kadwaro pesa to siko mana ni Ah, ah, we medo, we medo landlord osiko. in ywaga ywaga. Iywaga ywaga ang'eyo usa midwaro pesa to Ah, ong'eyo. ling, ling, aduso we ywak yawa, we ywak. Apenji odi utede gi yien. Mago, mago, mago gik matimore, mago gik matimore. Landlord nitie koro igo Ng'ato koko koro siro timore koni kamano ang'o yawa? Ang'o motimore? Ma ok e kaka ojatimore ga seche mabiro dwaro pesa ka. Ah, ma kawuono ni to serious. Landlord. Aluso we ywak asayi osiepa we ywak. Ang'o motimore? Ang'o motimore? Moro miyudo kanyo to mane? Pesa na ok ema biro dwaro. Nitie wach moro ka kendo. Ah, ah, Aluso we ywak, we ywak. Ka onge to dhoodni ema lor. An pesa na Ah, madwaro. landlord bwalosi wan gi gimoro kama serious. Ang'o matimi? Ang'o motimore? Jaod Aluso nyoyudo accident motho nie mochari. Jaod ng'awa? Jaod Aluso. Man to jaode mane? Mang'eyo cha koso nitie Ma moro? japeng. Ha? Ma japeng. Eh. Mm. Aluso ling mondo watiek wechegi. Eno ka koro yani meda mana mirima. Apenji. Ling ane. To giwacho na ywaga ywaga wawa ywagi. Wawa ywagi. Iwacho na ywagi wawa ywagi. Ah, Aluso ling. Apenjo tho sani. Nyotho nyoro, nyoyudo accident nyoro. Eh. Makoro pesa na mana abiro dwaro ni koro te utima nang'o? Mwatere godo e muchari. Medo motere gi muchari. Pesa na musetere gi muchari. Wamako go police case kech ne en ng'ani. To mano thone nobedo nang'o ya? Ang'o motimore mokelo tho? Wanonyiso ni pikipiki otuomo gi pikipiki. Pikipiki mojariembo. Kata pikipiki ne pok waneno. Ah, Nyasaye biro duoko ni gi tuo moro. Nyasaye biro kelo ni. Bokelo ni. Nyasaye biro kelo ni ling ane. Ing'e ni kiywak to boko dhi donjo. Nikech idhi make. Wuonda nadong' malit ya. Iwinjo, iwinjo gima itim dada. Ha? Sama ineno ni ikogo duondi miywago godo chuori ni Nyasaye ng'e ni winjo bedo piny. Koro iwacho Seche ni miyu- aywag matek Nyasaye omed winja. Ah, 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 ok awacho kamano, ok awacho kamano. Gimoro ka gimoro ywak moromo nikech chuori cha be nye dhoge odhinyore ma kata koro gima iywago ni mang'eny. Eh, mano chuora te mana gipukri. Ah, ah, to ng'at ma koka nye dhoge lich ok Nyasaye do chal gi gima owacho gimoro. Koso ka jawuoyo marach. Ah, wuoth iwuo marach iwuo maber. Eh, nade? Modhinyore no to wuo kanye. To dong gima ni kuom ng'ato iwacho ya. Kod ang' aling' mak awacho to gopega to ng'eny go malich kama. Koro awe mana nikech otho. Go go gowi dang' ipim gi liel. Biga ka liel lit ipimo gi gowi. Ai ipukri pim liel gi gowi. To 10,000 gi tho Jakom dhano. dang' ipim liel gi gowi. 10,000 gi tho dhano. Iniga lit monene chunya. Iniga gima ne chuora notimona mano ok inyal timona. 10,000 to en ang'o wa jakom? Duok duondi piny, duok duondi piny. An ma onego abed mager nikech abiro dwaro pesana. Aluso dog e chiro. To ka iyudo ka chuori osetho e ajali, an ok anege ma dang' igona koko. Lakini lit to litna Joshua otho tho marach mok berna. Joshua ng'ama nye ber malich manye konyowa e landi ka. Kuyi ma kata kaka kwambo gi pes kong'o ma madho goyo e bakucho to en magochone to obiro yawa. Koro peng bukore nega nega. Tapenji peng nogo achiake koso go ang'o monege? Onyiswa ni oyudo Wan wayudo accident. Koro wa kosene. Ah, ah, nitiere kama nyaka peng go ma koro kelo tho. Ok ni accident. Nyaka upenj daktari to go achiake koso go kanye. No bleed ka dok iye. Oblit ka dok iye. Machal gino donjo bwongone. Eh. Kama rieko ne nye aye. Eh. Ai! Nyasaye noket kata obandagi otho makare yawa. Joshua ng'ama nyebe chuori no nyebe dhoge to nye ng'ongo kanyo kawuoyo marach. Aweu aweya nikech un gi chandruok. To urwakoru nade kata ka un gi liel? Chung' ane madam. Eh, Ah, ah, chung' ane, chung' ane. nyenda eh. Chung' ane. Ai! Apenji. Wachna. Un gi liel ko mar adier koso en en Rwakruok na to donjo kanyo nade? ma ok rwakruok ng'ama nigi liel. Nade? Ng'ane mane ma chuora tho koso ane ma Koso ane ma chuora chuora tho. tho. Ng'ama nigi chandruok Ining, orwak in ing'e gima ing'iyo kuom nyahero. In ing'e Ah, ah, gima ah, ing'iyo ah, kuom ah. nyahero. Wik mokalo nyocha orwako legin. Kawuono ok ine korwako lewan. Liel manade madang' nyisa ni ka un gi liel to ng'ato rwako lewan. To idhi rwako mana in miywako chuori. Seche ma e kodi nono kama, ere ka ng'ato nong'e ni chuori otho. Ok ikaw lesi ikaw ring'o, idhi tom ywak e pier ot. Chuori no bende Nyasaye kweno weye mapiko konego taya. Kone gik motimore ne rokni ka Koro rwakruok na tiwuoyo donje nade to rumo nade? nyaka wuoye ng'ama nigi liel ok rwakre pile. Ma ng'ama dhi e somo. Ibiro kawo pesa koso ibiro ng'iyo rwakruok na? Omera sama in gi shida, sama in gi shida king'e timbe ji. Ma tija. Un udhi e somo, ok ni un gi liel. Liel to koro pile apila ni to nudhi e somo. Kata ka- Wae muchari, koro idwa ni warwakre maga. Chalo joma osepetho dwa uso. Rwakruogni nyiso ni ng'ato nigi lit. Ii. We utugo gi wiji, pesa nadwaro to koseik Joshua to pesa nadwaro. Adhi daro. Pesa nadwaro. Kwanza Eh. idwaro pesa to baf onge, choo onge, kata kama wadhi e choo onge. Sani wan gi liel wadwaro Sani choo. usedak e landi na- Biro. usedak e landi ndalo maromo nade? Kawuono higni 3. To dong' choo mancha loso marach ne mudhiye dak udhiye kuonde mamoko. To koro welo mabiro Wadwaro ma gima welo timore gi dhiye. To welambe natho. An be natho. Udi. Wa anta adhi dar wirnwa ot. Iwinjo in to gimetimo. An adhi dar Ah, kasi. in to ine, in to koro ing'e ni kari to koro ber. In ga koro wuon paru osegineno, ah, Nyasaye We osekadho maka kode. kamanyang ni lok pachi ko. Ah, ah, winja winja kaka Nyasaye osekadho kode ni koro gopi kata dhi ng'eyo kaka timo. But nagombo ni koro wadong' wadak kodi ka. Mano e An gi pachi. lit man. Ah, ah, akwaya akwaya ok awacho nang'o nikech ibiro paro ni koro an manya loso tho wuon E paru. wapo dak kodi ka weni landi adhi dak dala. Ai, ma dhako ma jaber ma chuore bukore tho ni weyo yawa. Ai, ya chuo moko be wigi diny jowadwa. Chuo moko wigi diny ndi. Koro chenro wa ne ok idonje kata. Ne Eh. lan- landlord Idhi bi Abiro ke, abiro kelo dhiang'. Ah? Dhiang' abiro kelo dhiang' mong'ol. Nitie dhera moncho go tiende gi nyundo ka chamo bando jirani. En abiro kele. Eh. Eh. Koso udwaro gima chielo kendo? Ikele chon. Chon eh? Eh, jodala chako biro chon. To wiv mirwako ma alufu apar no kiusi chungi e sanduk. Keto na gole kendo cha ot kacha cha. Ot nitede gi gas. Kata Agolo, stove. agolo romo dhiyo ilew Ka wiv chunywa. kele siling alufu apar, ma apar, macha apar, ok usu ng'iewo godhiang'. Da onge lit da duoki marach. Ne gin mane murwako gi ok usu. Da onge lit. Eh. Da onge lit. Odonjo koso ok odonjo? Odonjo. Dong owuoro ka pesa no wadhi tiyogo. Dong iwuoro. Dong owuoro. Ha? Ato soye soye e box yot ma kama. Dong ne Lando ma kata obiro dhi obiro use box. ngoto wang' ngoto wang' en ang'e ng'ani tije tek seriously. Onge be. Kare bo fall nyaka Be- koda gini. Omacho fuwo weri go dhiyo. Ne atimo gimoro ka wadonjo ot. To pachi pachi to ng'eny. Nade? Pachi pachi gi. An pacha Hey! to dong ineno kodonjo. Ah, pachi ok An fail. aonge pesa, an aonge pesa. In gi paro moro kendo chaki wasok wasoka machielo. Paro. Eh? In e iparo ane koro, machane mana paro. Eh, ah ah. Daka pa. Ka yudo paro machielo. Tiluonga, luonga. Wadog adhi mbele tugo gi mtok Nyasaye. Aya, ambe wapus pigane ka. Watwani adaka matin. Ayie kodi. Nahero. Antie. Awuori. Aler. Ai! Eh, wuoyi matin ng'ane. Amosi. Eh, intie. Eh, ikoni koro idwe. Eh, adhi ka nyamduri, alimo landina mondo toke ka. Koro adhi ka nyamduri, inyalo tera. Ing'ado tok otieno kato goli ma. Eh, chal mana ndege gi tond wuoche. Koro itera gi pesa. Alufu mia adi? Apenji, ang'iyo taendi ni koso iwacho na bei madhigo. Kama adhiye ga gi prariyo nyisa alufu gi mia ariyo. Alufu gi mia abich. Kok idwa gong ware to dhiyo. An ok ikawna peng loan. Adhiyo, nyithindo klas aboro. Ng'ato e skul klas aboro chako apiko. Na alufu gi mia adek. Ang'iewo apiko. Nyithindo ma sani akia gima timo. De Joshua bed mangima sani do osetera wuoth kuma nadhiye. Joshua yande jangware maber to ayudo ka chiege ywago rachar. Eh, wuoyi matin. Amos. Eh. Tu satano chiki nying Yesu. Mang'we johadu. Hey, Joshua chachako machieno ji yawo. Joshua osechako machieno ji gi sani yawa. Ng'at ma kong'isa ni otho ni yawa. Hey! Kendo dwa mana ting'a ga pik jochiende. Obiro ka en Satan yore kendo dwa ting'a maga pik jochiende yawa. Koro an kabisa aidha piko Satan ok nadhi tho chuth. Tang'awa pod nyithinde ogeno yawa. Jakom. Jakom. Jakom chiew ang'o timi? Landlord. Yo, ang'o onego landlord ya? Landlord. Landlord. Ukonya yawa, landlord. Landlord. Yawa, ang'o onego landlord yawa? Landlord. Ng'ato chalni okethore. To min Brian. To to wuog ane oko. Ah, mano ok wang' ming'iyo godo dhako ka dhako kia ka tich. Ng'iya gi wang' mayom, wang' mar muolo. Eh, ang'i gi ma ar muolo. Ah, apenji to min Brian. To la landlord nonego bed ni biro to okawo pesa ka. Eh? To aromo gi landlord adwa miye pesa ne. Landlord oringona ringo ma pok pok naneno go. Eh? Inyiero to landlord olokore janeko. Eh? Ineno gi landlord kanyo. Okilano kode sani. Eh, Kibiro kama. to ase e joma biro kani. Be in ing'eyo to o gimoro to ita amori wacho. Ah, ah. Idwa ng'e gima otimore? Eh, Dong' asebedo kachulo pesa rent dalani moromo. eh, Eh? eh. Ma nyisi ni kawuono to dhi manye kokigol to kendo ing'i Landlord kobiro ka. Eh. Dong' dawuond e landlord ni tho. Eh? Inyalo to oriembo gi nyinga ni ta atho kare omiyo la landlord ng'udha. Eh? Oringo ni? Ne la landlord ng'ama duong' to tinde to ochonge omoko. Eh? La landlord oringo ka nyathi ma jadich ariyo. Eh? Oringo kochomo kanye to hinyore. Omera ti inyalo to omiyo ng'ato tho. Onge onge. Ing'eni to ah, kuom adier. Eh. Iko an ikonyo. Te pesa no bende oremi. Eh? Koro ado kodi Eh, koduogo kendo e Ing'eni lieti. koro ah, Eh. an sani Eh? ada wuok kode ni to saa 11 Eh? an islo. In ionge. Kendo koro saa ani to kalando to obiro ka dong. Inyise ni to sani to ise isolo siling kata ma 50. Kendo ing'e gima Koro owacho nokelo? omed solo pesa. Okelo dhiang'. Eh? Okelo dhiang' e liendi. Apenji. Ing'e gima to obiro gowa noma. Eh? Chieng' chieng' iko. Ah, ah. Eh. Ibiro kaka ghost. Eh? Chieng' iko koro ibiro kaka ghost. Eh, ibiro tikeyo ji Italians. Ibiro Eko ona igo host no. Ghost. Igo host ni tene mtoka ma. Ibiro to ji gane ne isetho. Koro ok gineni. Oh, kai iwacho mana abiro ka jachien. Oh, ero jachien. Eh, Ka gineni, ibiro gi seche mipimo sama ibire. Mm. Ka ginene ka dhiang' ma landlord wakelo nosechiek. mm, Kasto sano kibiro, mm. ito sama landlord chiemo osechiek achieka ne eh, Eh. idonjo e liendi. Ti ing'e ing'e gima Ji- gima eh? athaga kodi. Ing'e ni ta ang'eyo ga ni joma achwe pachgi tin. To in ayudo ka ichwe to pachi liw.